Penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni e kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yore mopogore opogore manyalo mi okumba kendo yieni okang' kokang' moramora mar ngimani ber ka iyudo kaka inyalo konyori e yo makare. Emomiyo ka CIC bende wakelo ni chenro mopogore opogore ne in kachiel kod anyuola mari. Ponono ni in tiere kod family wantiere kod chenro makende mwadendo kacha ni Medisure Plan. Medisure nyakwara Mugia Jwanga en obro kelo ni chenro makende mabende bro konyi in kachiel kod family ni. Yieni okang' moramora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth, klinik mag mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira maonge chudo moramora mar omenda. Manyalo romo pesa di manyalo romo siling milion achiel. Ne jowa ma higgi oseniang' tiende ni higni 60 kadhi nyime wantiere kod Seniors Mediplan. Seniors Mediplan en jakori e diere kata e kindeni mag aheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kinde weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover bende ber kachiel kod in ne familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Gima daher mondo mi tim nyakwara Mugia Jwang kamora mora ma intiere mondo mi yud weche gi en or ote machuo kitiyo kod wach mar medical cover. Ndik ni medical cover katiore namba mar 22471 abiro nuoyo namba en 22471 e kambi mar okumba mar CIC en wacho gitimo. Kamora mora ma intiere yena mondo mi arwaki kendo ni machiegni e chenro mar penj laktar ka bende odiechieng' ma kawuono wadhi bedo kod daktari marwa ma bende nitiere e chuny boma ma Kisumu. Wadwa ng'iyo ane weche mag ria. Odiechieng' manyoro piny ngima ne hingo ler kata bedo makare e diere mag ria. Mine mapek seche magin e ria, nyithindo manyiri seche magin tiere e ria, moro ok ging'eyo gima onego bed ni gitimo, kaka onego bed ni giritore, kaka onego bed ni gikonyore, to kawuono wadhi ng'iye matut mokalo. To bende twagni ok oweyo joma wuone chien kata joma chuo bende. Joma chuo untiere kod nyiri magin nyithindu, untiere kod chuo mondu bende. Tene ni gini en twak monywako ji duto te. Emomiyo kamora mora ma intiere wach ria en wach maber, wach ria ok en wach kuong, wach ria ok en tuo, wach ria en gima nyiso ni ng'ama miyo en miyo ma healthy, en miyo makare kendo nyalo bedo kod ngima maber kaka ng'ama miyo. To ka wasiro nyiri, ka wasiro mine mondo mi ngimagi obed maber e diere kod ndalo mag ria. Ponono ni diher mondo mwago mbaka namba mar SMS en 23600. Daher mondo michakoro ote ka yoronwa ote kanyo makwacha kachaka twa gi daktari to wayudo twak achiel kachiel. Jomoko sebedo ka penjore ni seche ma intiere kod nyathi matin manyako mochako neno malo kata ka intiere ria, ka intiere kod higni 9 higni 10 bende maa en kawaida. Wasekelo lakteche kae. Jomoko bende wacho ni oyo mano nyalo bedo ni rach. To kata kamano yudo ria chon kod chopo higni 30 ka ng'ato pok oyudo ria mane makare. Magi duto te gin weche mag oga mbaka e chenro mar penj laktar ka omiyo kamora mora ma intiere bedie piny dakika matin wago mbaka mondo wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. To gigo ma itiyo godo diere mag ria kata taunde mag ria inyalo yudi kanye kuom nengo mayot. Ne jogo ma ok nyal yudogi ginyalo timo nang'o mondo mi giyud kaka gikonyore. Emomiyo yiena mondo mi arwaki daktari wa entiere chuny boma ma Kisumu mondo mi wakwong onyiso ni nyinge ng'a en nyakanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth kuom rwaka kawuono. An nyinga daktari Ruth Ochieng'. An daktari mar mine miluongo gi dho kimombo ni obstetrician gynecologist. An nyar Migori Suna to dala en Kanyamkago. Atiyo Capital Gynecologist, that is in Upper Hill, Nairobi. Kendo atiyo bende Mary Stops, Kisumu kae. To for the public patient, atiyo Kisumu district. Erokamano nya daktari amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Kawuono wang'iyo weche mag menstrual hygiene kata bedo makare, bedo maler e ndalo mag ria. Ang'o momiyo ber kwa bedo gi twagni Dr. Ruth?
Topic ni ber nikech wach mar menstrual hygiene ler mar dwe ok en topic ma ji wuoye mang'eny. En topic ma osekete ni en tabu. Koro iketo jok mamoko ema ng'ado ne joma mine kata nyiri wach matende ni ok gibed involved wach machando gi gin giwuon. Ka wang'iyo Kenya kae, oganda almost percent 51 prabich gachiel gin joma mon kata nyiri, to about 30% mar 30 gin jok ma yudo dwe, madhie dwe, manero remo mar dwe. To koro king'iyo jogi en oganda maduong' ma owinjore bed ni iketo gi e ler. Kendo ka wawacho wach mar dwe, owinjore bed ni wawache mondo waket e ler, nyaka wa involved joma chuo mondo gimbe ging'e umuhimu mar ler mar dwe. Seche mwacho ni ler mar dwe tiende ni jomoko sega kao ni nyaka bedie ni en gima ok ber, en gima ok kare mana kaka iwacho no. To mulnwa ber mar neno malo kata ber mar dwe kuom mine kachiel kod joma nyiri. Ler mar dwe kae en gima affect mine mang'eny. Koro ber mar ler mar dwe en ni mondo wang'e kaka wayudo nyiri kata joma mon ma ng'iyo malo kata madhie dwe yudo gik ma owinjore gitigo, gik maler. To bende ni giyudo kaka giyudo kama apanda ma owinjore gi lok gik ma gitiyo godo, kendo owinjore gi ng'e kaka gik moti godo, kama inyalo witgi, kaka inyalo witgi. To bende owinjore gi ng'e ni ka idhie dwe, ang'o ma owinjore iti godo sama idhie dwe. Kanye madwa ni mondo mwadhi godo nyime, en ang'o ma onego bed ni tiyo godo seche ma ng'ama miyo kata nyathi ma nyako dhie dwe? Kanye madwa ni mondo mikore lerna, en ang'o makare monego bed ni tiyo godo? Nitiere gik mopogore opogore mowinjore joma mine kata nyiri ti godo. Nitiere mokwongo ma anyalo wacho ni ji mang'eny ong'eyo, pads. Pads nitiere aina ariyo. Nitiere ma itiyo godo dichiel to iwito. Nitiere molosi mitiyo godo tinyalo luoko mondo ichak iti godo. Nitiere bende tampon mitiyo godo dichiel. Kasto kwa dhie nitiere mar adek miluongo ni menstrual cup, okombe manyalo kano, manyalo ting'o remo mar dwe. Kasto mar ang'wen en panty minyalo rwako ma bende nyalo madho kata ywayo ni remo mar dwe. Seche ma ng'ato tiyo, wabong'iyo gi achiel kachiel, watiere kod sanitary towels, sanitary pads ma ji tiyo godo mang'eny ma ji ong'eyo. Kando wadwa ni mondo mang'eyo ni seche ma itiyo kode, ere kaka onego bed ni bedo kode? Onego bed ni nyathi ma nyako bed kode odiechieng' achiel mangima? Onego bed ni owile bang' thuolo machal nade? Ponono ni ng'ato tiyo kod tampons, onego bed ni otimo nang'o? Kata wadhi menstrual cup ma bende thothne pok ji odonjo godo ahinya, to daher mondo mi kawuono waket ler mathoth kotenore kod menstrual cup. Okay. Koro kwa chako gi pads. Pads owinjore iti godo between seche 6 gi seche 8. Inyalo loke depend ka chwerni romo nade. Ka ng'eny iloke kapok seche 6 oromo. But seche 8 ema owinjore bed ni mang'eny mitiyo godo, nikech bende kibedo kode mang'eny inyalo yudo infection mar kute.
Ka wadhie bende pads molosi owinjore iloke ka 8 seche 8 kasti loke mondo kiki yud infection. Ka wadhie tampon anyalo wacho ni en very sensitive. Tampon irwake between seche 4 gi seche 6. Kik ikal mano nikech en gi madhara zaidi e del kobedo. Ma wanyalo wacho bang'e. Ka wadhie menstrual cup inyalo bedo godo seche 8 nyaka seche 12. Yeah. Ento en okano mana remo, onge infection monyalo keloni. Lakini ber ka igole mondo iluoke. Kasto menstrual panties bende seche 8 gi seche 8 kata seche 12 depending ni ichwer maromo nade. Mondo kik ililri in ng'ama miyo koro kiwuotho ililori. Kar tampons iwacho kacha ni nyalo kelo madhara kendo insensitive. Mori nyalo pimonwa kaka onego bed ni tiyo gi tampons e yo makare kod madhara monyalo kelo ne joma mine kata nyithindo manyiri matiyo kodgi. Okay. Koro tampon en gima isoyo e yo nyuol. Koro matiende ni nyaka iluok lweti maber kapok itiyo kode. Obiro ka en okane i kalatas moro matin. Koro kiseluoko lweti ler inyalo yawo kalatas no mondo nitiere kaka iikori kida soye mondo isoye nyaka e iye mondo mi winj ni okiwinj any discomfort sama iwuotho kata kibet. Kasto bang' mano 4 hours 6 hours bende iluoko nitiere usi madong' oko. Koro mano ema imako kiseluoko lweti tiywayo tirap. En gi madhara in the sense that okelo kobedo kowe nikech en gima iye wi nyalo wil gigole. Koro ka wiyo wil gigole kata kibedo kode more than 6 hours inyalo yudo tuo miluongo ni toxic shock syndrome. To mae ma infection machakore gi yo mar nyuol to landore e del te. Koro ibro bedo gi koro kute kata bacteria ma koro odhie dendi te. I can say it's a very dangerous illness or infection. Iwinjo mano nyakwara Mugia Jwang, toxic shock syndrome. Mano en chandruok ma bende nyalo yudo ponono ni weyo tampon e dendi kuom thuolo malach. Okang'eyo ka ponono ni weyo pad bende kuom thuolo malach bende nyalo yudo toxic shock syndrome. Koso daktari? Kopogore kod samoro tik marach, discomfort. Okay. Kuom pads to okibi yudo toxic shock syndrome nikech en gi oko okene iye. Lakini inyalo yudo infection mamoko. Nikech ingeni remo mawuok oriwore gi the normal bacteria mag del. Koro ka obed a pad kwa muda mang'eny then bacteria no owuon mano wuok cha koro oyudo remo ma ofide ogro kasto odok ine moinyi kendi. Koro onyalo kelo ni tuo lakini toxic shock syndrome to konyal kelo ni. Wadhie menstrual cup ma bende thothne okang'eyo ni inyalo pimo ne joma mine kata nyithindo manyiri ni nyalo yude kanye to ento nego beni tiyo kode nang'o nikech ni wacho ni en okombe ma bende choka remo kato igole tiluoke maler. Pimnwa ma abende kod kuonde ma joma mine kata nyithindo manyiri nyalo yude mondo mi gibed maler e kinde mag ria. Okay, abiro chako kendo ni awach ni toxic menstrual cup ni okowinjore ti kode gi jite. Matende ni nyiri matindo okowinjore ti kode. Inyalo yude
okang'eyo specific shop minyalo yude, lakini maybe mano wanyalo update page mar Ramogi mondo ging'e ni nyal yude kanye. En bende kaka ichako nyaka iluok lweti maber, kasto nitiere inyal ibane, ibane nitiere kaka inyalo bane, kada yude da wacho kaka inyal lose, kaka inyal soe, lakini ibane kasto isoe e yor nyuol, kasto i-confirm ni en oloso vacuum, matende ni onge space mantiere round ne, koro onge remo manyalo wuok e bathe. Kasto maybe samidhi luokori e kisoe. Kasto kidhi luokori kendo dhiambo, again, nitiere kaka position yourself mondo iso lweti e yo mar nyuol, kasto imako yo kumochakore gono, ok imak tiende no, idie matin mondo vacuum cha orum, kasto igole mana oko mos. Ka ichako to inyalo bedo messy nikech pod ok ibedo very confident with it, koro remo nyalo pukore matin, but as you continue kimedo tiyo kode, idhi bedo very confident in using it, kasto remo mapukore onge. Bende kise gole owinjore ilawe maber, iluoke ilawe maber, kasto ikete e pi maliet, kasto iwe pi kanyo for about 10 minutes kapok itiyo kode kendo, mondo kik iyud infection. Ndalo michako tiyo kode, inyalo yudo ni in a bit uncomfortable and odiochiengi, but ka days medo sudo ma itiyo kode to it is comfortable. En penje laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, en ler e kinde mag neno malo. Namba wa mag SMS en 360 intiere kod penjo mora mora madiher penjo daktari, ayie no mondo mi iornwa ote machuok. Wang'eyo kacha ler e kinde mag ria ne joma mine kachiel kod joma nyiri. Wakayoyo mana matin, waduogo bang' thuolo machuok, omiyo kik isud kata matin. Mwezi kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. The home of discounts. Kikipari ewi bedo gi loch, mak mana niti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 8 Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma. Tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto chopo kaluone ikrok ne nyasi mar madaraka. Kawuono chopo ya udi ma Kasembo Kisumu kod chenro mag dongruok Homa Bay. I will allow the vetting and approval process in Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. Do chungo chenro mar chapo nyinge commissioners manyien mag IEBC kata kamano. Od bura yenego gi kogno. Ntie kambi moro Universal en Kiambu Kikuyu ka. Ma koro migao mar ngima iluongo ni World Health Organization otimone gima iluongo ni pre-qualification momigi technology makoro ginyalo loso yien. Riwruoge makendo ratich ji manigi kute mag ayaki dwaro ni piny owacho ochak loso yedhe pacho ka kendo kik gen mana kony kowuok kuom jochiw sir. Machiegni kendo penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' moro amora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inyalo nindo e od thieth. Klinik mar mine mapek, thieth mar lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti po nono ne yudo masira nono monge chudo mora mora ma bende nyalo romo $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', tiende ni higni 60 kadhi nyime chenro mar seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama, kamoting'o nyaka riti pacho e kinde kod weche mamoko kadhi nyime kit ngimani. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Cop Care Medical Cover emowinjore kodi kaachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Gima daher mondo mi timna nyakwara Mugia Jwang' nikech weche mag tuo biroga apoya nono. Adwa ni mondo mi ior ote machuo kitiyo kod wach mar medical cover. Ndik ni medical cover kaito iore namba mar 224771. E kambi mar CIC
wan wawacho to watimo. Wadonje kidieny machielo mar penj laktar, atudora kod daktari wa entiere chuny boma ma Kisumu. Seche matudora kode ni adwani mondo mi achake kod penjo moko na neno kosechako donjo ka chon. Daktari ageno ni ikori mondo mi wapenji penjo achiel ariyo adek kotende kod rito ler e kinde mag ria. Aneno ka daktari oikore. Daktari antiere kod penjo moro ka ma wacho kacha ni en ang'o matimore e del kaponono ni ng'ato tiyo gi pads to winjo ka ile mang'eny mokalo. Mano nyiso nang'o kata kapok obudho gi pad no. Okay. Mano nyalo nyiso ni one en gi allergy. And gi allergy to that pads. Matiende ni pads no golo gima iluongo ni allergen. Koro ok donjre gi dende. Mane mokwongo. Mar ariyo nyalo bedo ni pad aina moko los gi jwala mang'eny. Koro onge kaka muya kata air circulation nitiere. Koro mago e gik ma miyo pad nyalo bedo ni ilo ng'ato and making them very uncomfortable. Mano kaponono ni timore ni to te mondo mi lock pads kikiti mitiyo ga godo inyalo lock mondo mi ng'e ne machielo moko react godo mondo miti godo. Penjo machielo wacho na ka daktari ni penj laktar ang'o ma onego itim ka ineno malo to dhod nyolo ili. Seche ma ineno malo koro ken pad tiwinja ka intiere kod dhod nyodo ili. Okay. Mano bende nyalo bedo gimoro achiel nikech dhod nyuol bende nitiere kaka oromo gi pad. Koro ibiro winjo kaka oili. Kendo mar ariyo owinjore ing'ia nena ka oili kane pok idhi kapok ichako ng'iyo malo bende nitiere kaka ne in gi discharge any discharge mawuok kata harufu moro marach mowinjore bed ni ithiedho nikech seche moko nyalo wacho ni en mana sama ang'iyo malo ema awinjo kagima nitiere itchiness lakini what ochako before ng'iyo malo koro owinjore ing'iya nena pattern ne gini ochakore karang'o mondo imbe idhi ka daktari ieleza ne daktari mondo daktari one anena kako onyalo koni onyalo mi yath koso onyalo advise ni mondo itim gima different. Penjo machielo wuok na kuom Elizabeth wacho kacha ni seche modhiga malo to jaode complain ni ogolo tik marach ni odum debe ni chandruok enang'o kata kapok obudho gi pads samoro kor kochako. Okay. Seche moko ka ing'iyo malo nitiere harufu manyaluok ma ok owinjore obed ni orach ahinya nikech remo koriwore gi kute manormal mag yo mar nyuol kowuok to bede pad seche matin nyalo bedo gi harufu lakini koro ka en harufu moro marach mano nyalo nyiso gik moko mopogore opogore. One nyalo bedo ni either in gi infection. Daktari makema kaka nyaka wie simbivlin makema mana matin kanyo ka kaw simbivlin kato wadhi nyime kod kanyo. Evelyn, okay. Hello, penj laktar. Hello, adwaro penjo daktar niya. Sama adhi e dwe to kochaka chaka ni gik moko wuok machal kaka chuny to gi yuare to gi dongo dongo. And then sama alayo mana dhi dwe talayo tawinjo mane mano ng'isa ng'o daktar okikonyana. Daktari? Yes. Okay, kawinjo maber owacho ni samodhi e dwe pat mokwongo kawinjo lakini awinjo ma pat ma last mi kolayo to winjo ka ile. Owinjo rem, owinjo lit. Pat mokwongo no wacho ni seche ma odhi e dwe to winjo ka gima gin clots madongo dongo to giyware debe nitiere kod chandruok kaito pat mar ariyo ema wacho mar lit seche ma odhi oko matin.
Okay. Koro part mokwongo mar clots madongo dongo. Yes. Nyiso ni nyalo bedo ni nitiere shida nikech remo mar dwe ok owinjore bed ni nigi clots madongo dongo to pile ka pile. Matiende ni owinjore dhi ng'iya nena ka od nyathi nigi shida mora mora. Kasto bende owinjore ong'e ni clots wuok lakini otiyo bende remo bende wuok mang'eny. Nikech mano nyalo nyiso bende shida mantiere kata kapok seche moko idhi igoe picha inyalo paro ni ma nyalo bedo gini. Koro mar ariyo mantiere ni samodhi oko matin to owinjo lit. Mano matende ni wat norwako pad, koro nitiere kaka pad mirwako raf nyalo bedo ni is not gentle on your genitals, koro orab. Koro samidhi layo ti iwinjo lit. Kwa mano to in gi kidonda. Mowinjore ng'iya nena nikech lach ok nyal wang'o kuma onge kidonda. Erokamano. Antiere kod Jacqueline e line. Moro? Okay. Yena kausi Jacqueline daktari kaito iboriwo gi mana kiyena. Hello Jacqueline. Yes. Apenjo mana ni kaka dwa dhi to after bedo gi ibedo gi atola yo ahinya kachegi koro mano nyalo bedo Erokamano ahinya. Abodo kir daktari kendo daktari watiekane kod pad manyalo bedo raf manyalo bedo ni samoro guaro dendi kata kelo adhola manyalo kelo lit kata waduogi kuor Jacqueline wacho ni kapok odhi malo to layo ga mang'eny. Ma en kawaida koso? Okay. Wach mar layo malit cha bende nyalo bedo mana infection bende mar yo mar lach. Owinjore wang'e ni nitiere tofauti yo mar nyuol gi yo mar lach. Pile ka pile joma mine kodhi osiptal ikone gi ni in gi UTI. To UTI en urinary tract infection matende ni yo mar lach. To yo mar nyuol en tofauti. Yes, gin kumoro achiel lakini yo mar nyuol gi yo mar lach gin tofauti. Koro UTI affect mana yo mar lach. Koro nyalo bedo ni in gi UTI matende ni sami idhi layo inyalo bedo gi rem kichako, rem kitieko. Koro mano bendo winjore wabed ni watofautisha ni mane en mane. Mondo wang'e ni shida ni kanye. Daktari gi kama wachope ni mori nyalo nyiso wagigo. Nen Josephine. Josephine mane owacho ni samodhi e dwe owinjo rem. Jacqueline. Jacqueline nowacho ni samodhi e dwe owinjo rem. Owinjo rem kapok dwe ochakore koso during dwe. Before. Okay, winjo kanyo maber. Before, daktari. Before. Okay, sawa. Mano nitiere gik mopogore mowinjore wang'e kuome. Matende ni owinjore wang'ia nena nitiere gimiluongo ni pelvic congestion. Matende ni nitiere blood vessels e piny mar iwa ma bedo congested with blood. Matende ni sama koro idhi dwe iwinjo malit. Kasto bende nitiere gimiluongo ni premenstrual syndrome. In kapok idhi dwe iwinjo nitiere rem mabiro ma ong'eny. Koro owinjore watofautisha ni mane gi mane. Koro depending also gi iga mar ng'ato kata ka ng'ato osenyuol.
mondo wang'e ni mae nyalo bedo ni gima chalo kama, wang'i ane mae mondo wathiedhi. Ka en ni pelvic congestion, mano wanyalo mana ng'ama wamiyo yath mondo o control pain, lakini bang' nyuol iyudo ka rem no rumo. But ka en ng'ama nigi premenstrual syndrome, mano ng'ama imiyo yath mondo i control pain, nikech en anyalo wacho ni onge thieth, en mana gima bedo controlled and managed mondo at least en comfortable, there's reduced pain. Penjo ng'eny mokalo to sa ematin. Daktari Jacqueline bende no penjo ni kapoko oneno malo to layo mang'eny mokalo mantiere kod tudruok mane eneno malo, to en gima onego bed ni miye wasiwasi koso? Anyalo wacho ni ok owinjore bed ni miye wasiwasi, nikech sama kapok idhi malo nitiere kaka hormones nitiere e del. Koro ka hormone achiel owuok maketo ga mondo dendi obed relaxed, koro ento owuok matende ni the body is not relaxed, matende inyalo bedo ni idhi e cho piyo piyo. Lakini bende owinjore ong'i anena ni en kapok odhi dwe kende, koso onyalo bedo ni en gima dhi mbele, en mana ni pok pay attention mondo nikech dhi oko matin pile saka sa bende nyiso tuo moro mar sukari. Owinjore mano owinjore ni ng'i, kendo owinjore ong'i anena ni sama achiegni dhi e dwe ni amodho pi mang'eny koso nitiere tofauti mar pi mamodho. Nikech mano bende nyalo konowa ni ang'o ma nyalo bedo ni dhi mbele. Kwa nyalo kete yo machuok mokalo daktari, inyalo nyisowa ni en ang'o gini ma ji ok onego bed ni timo diere ma gineno malo e yo machuok mokalo, do's and don'ts, diere ma ng'ama miyo kata nyathi ma nyako neno malo? Okay. Wabiro chako gi gima owinjore bed ni itimo. Owinjore bed ni make sure ni an gi gige nate, gik madwaro sama dhi dwe. Mar ariyo, make sure ni in gi pi maler, in gi sabun minyalo logo godo, in gi kama apanda minyalo dhiye kida loko gigeni. Next, imodh pi mang'eny bende mondo seche ma layo dhi oko matin kata layo ber sama ing'iyo malo, nikech koro nitiere bakteria mantiere ma lach nyalo luoko oko. Owinjore itim exercise mondo keep your body active. Ka in ng'ama nigi rem, owinjore imuony yath mondo ibed comfortable. Kasto iwito gik ma isetiyo godo e yo makare mondo kik giduogi kelni madhara in iwuon. Gik moko owinjore watim en one, kik wabed gi unprotected sex, nikech at that time in gi risk mar yudo infection. Or unsafe sex, mano owinjore wa avoid. Machielo owinjore kik iwit gima isetiyo godo e lela kuma ji neno manyalo kelo ni infection. Aoyaye makelo ni infection. Erokamano. Bende kik ibed gi gima itiyo godo, ka en pads, ka en tampons, muda mang'eny manyalo kelo ni infection. Erokamano ahinya, aduoko erokamano mathoth, sa emomaya wang'a, kinde emotama. Kata kamano ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, wacho ni wanyalo yudi kanye? Inyalo yuda Capital Gynecology, 40 Suites, second floor, that is in Upper Hill, Nairobi. Inyalo yuda district Kisumu Kai,
kuom joma public kasto bende inyalo yuda Mari Stops mar Kisumu Tomboya. Erokamano nya daktari aduoko ni erokamano mathoth kuom bedo kodwa e chenro makawuono ler e kinde mag ria opimo nwa mogik gigo monego beni timo gi moko onego beni timo ne daktari marwa erokamano mathoth ne jogo mochung' ne taya kachiel kod duole studio ka aduoko ni erokamano makende ne director na Alex erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja aduoko ni erokamano makende to ria ok en gima rach ria ok en gima olil ria ok en kuong en gima joma mine duto te ka ineno to bed proud tiriti maber mondo mi kik yud infections nyaka kendo odiechieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno oriti masane.